Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kaka Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiechieng' ma kawuono. Amor mokalo ni wendowa kendo daktari wa osechopo e studio. Wabro ng'ere ni daktari nyinge nga olony e weche mage. Kaito wadonje twak achiel kachiel machiegni. Okay, iluonga ni Dr. Fredrick Okinyi. Tija en pathologist. Pathologist en ng'at ma pimo gik mane dend dhano, kimo lach, remo, kuonde man gi tuoche. Then bende wapimo jok ma otho e osiptal ka yando ng'eni ok ong'eni ang'o matuogi. Yes. Iwacho kata ni in pathologist. Pathologist en ng'at matimo ang'o mapimo? Opimo gik moko e laboratory. Kaka lach ka ng'ato nigi tuo, ipimo gik mag nyuol ka en gi cancer. Gik moko kimo mage ginene ich, ipimo kata remo, duto tete kamoro amora mwaparo ni wan gi tuo. Then kendo bende ka ng'ato ancho yande tuo ahinya to ka ikia ni ang'o monege, mano bende wapimo dende samo senindo no mondo wang'e ni ang'o monege. Upimo koso utimo bero daktari nikech thothne kaka wang'ega pathologist wang'ega ni en jabero jabero teneni ibaro kendo ing'iyo kendo ipimo ni to en ang'o ma okelo tho mar jatuo manitiere osiptal ni. Yes. Kaka wapare no bende nadiera? Ok en kamano. Baro ng'ato ka osenindo kata kosekalo, mano form only 20% of our work. But ng'eny tijwa ni laboratory. Kama wapime lach, wapimo remo, kendo wapimo gik mogole dend dhano man gi tuoche. Koro nitiere two types of pathology. Nitiere miluongo ni clinical pathology, matije en tiyo gik mane laboratory. And mano timo almost 80% of our work and training. Then mar baro ng'ato kosetho noero, iluongo ni postmortem examination. Koro nitiere two types mag postmortem examination or autopsy. Postmortem examination ma ng'ato onindo to ji okia gimonege, to bende neno ni ng'ato yando kelo jemono. Mani miluongo ni forensic. And then mostly ka ji oneno ga pathology to paro ni pathology sen ng'ane en jabero mar forensic autopsy. Ilero nwa maber. Yes, mano form very little percentage of most of our work. So en bende utime? En bende watime. Yes. Daktari kawuono tu akwa maduong' en autopsy. Yes. Mabende winjo kimulo ni en achiel kuom tije ma utiyo. Yes. Kinyalo ketonwago e yo machuok. Inyalo pimo ni autopsy en ang'o daktari? Autopsy comes from the word self, in kendi. Koro ing'iyo, ipimo mondo ing'e ni ang'o manotimre ne ng'ani. Ka ng'ato osewito ngimane? Ka ng'ato osewito ngimane. And autopsy wabedo encourage ni mondo watim nikech ng'ato yande bedo matuo to nitiere tuoche moko maluwore gi ji e family. Ma bende ng'ato nyathi nya yude samotin, moro bende ng'ato osebedo godo for a very long time. To ji ok ong'e ni ang'o ma yande tuo ng'ani. And then autopsy bende wadwaga ni itime e osiptal nikech seche moko iyudo ni ka ng'ato tuo itimo ne pim mang'eny to ji bende miss gima yande tuo ng'ani. Koro ki itimo ne autopsy noero, postmortem noero, tibo ng'eyo ni ang'o ma yande onege mondo kata next time ka in gi jomoko kendo matuo tinyalo paro ni ng'acha ni tuo kama to maendi ni wamis. Autopsy mosemiyo buge mag mitiyo godo ma daktachi puonjore go ondiki. Nikech sama ng'ato kalo noero kata ka ng'ato ngima tindiko story gima anda timre de ng'ano. Koro chieng' ma kati make diagnosis kando tamou to dhi to look back to ndiko godo buge to ipuonjo godo jomoko mondo ng'e kaka tuoche moko biro mopogre. Koro en gima itiyo godo e yore mang'eny. Itiyo kode e puonjo nyithindo mane medical school mondo ging'e kaka tuoche chal ga e dend dhano. Kosedonjo mochopo kama tuo nyalo nege ng'ato. Yes. Ni otimo fuoni ma iye nade. Yes. Mondo nyaki ng'e kata ka in ng'at ma bero iluongo ni surgeon tiyudo tuoche kimogo eko. Kapok ikawo sample no mpaka tikelonwa tibing'eyo gi wi ni maendie e gima timre. Seche moko kata ka in surgeon to yudo ka ng'ato tuo osedonjo dende ahinya, ibo ng'eyo kata ni maendi nyagol, maendi ok nyal gol. Koro emomiyo tuoche gi ihimonyo puonji ji about gi a topic mnogo ni pathology. Daktari adera motiengre mokale ginene e medical school. So emomiyo watemo ga ni mondo sasa ma ng'ato tuo kata ni osiptal to daktari okwai ni ng'ani ok wanya timone ginene examination wanya bari mondo wapime ni ang'ono mando nege. Ber kabisa ka wachi ni ng'ato nyaiye nikech kunya bare ko bare
tigolo kama ende tuo no to kuchiwo consent idhi puonj godo jomoko bende mondo ng'e kaka tuoche bedo ga dhano kama nyaka kundik buge ma ji puonjore godo gi. Ang'o miluongo ni postmortem daktari? Seche ma itimo bero ka ng'ato se nindo ipimonwa kacha ni thothne ikawe mondo mi ong'i ni to tuo seche mochamo ng'ato onyalo chamo ng'ato machop kanye makoro nege kato bende ipimonwa kacha ni bro kawe tipuonjo godo nyithindo mago mantiere e skul mag weche mag thieth ipimonegi ni en magi ma to timore kama ochopo kama okel tho. Uluongo ni postmortem nikech ang'o? Postmortem yende ni koro ok ngima. Koro gik mande timre ni kapod ngima iluongo ni antemortem before death. To ka koro isekalo koro iluongo ni postmortem after death. Chenden penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Kawuono wawacho wach mar autopsy kata en bero ka ng'ato oseng'ielo rengo. Daktari pimonwa kacha ni seche ma ibero no nitiere gik mang'eny ming'iyo many samoro no bedo kokelo tho mar ng'at makama a. Kapono no nidwani mondo midonje twag ni wantiere Facebook live, inyalo donjo Facebook live, inyalo pimonwa kata inyalo penjo daktari penjo duto te ma intiere godo, inyalo tudori kodwa kokalo yor SMS 23600. Nyime kanyabo mi thuolo kendo ibo tudori kodwa kokalo yor simu ma bende bro e TV mari. Daktari ang'o momiyo ber? Nikech wacho kacha ni ka ber to onego wayie ni ka watni kata kaponono ni ng'ato oseng'ielo rengo to onego beni wayie ni timone bero, itimone autopsy kata postmortem. Bas. Kopogore kod dhi puonjo nyithindo ne an kata ne in masamoro watni ong'ielo rengo. Koro wanyisie. Ineno laboratories gosiptande madongo man Kenya ka. Daktari ok nyal yie thiedhi ka ripodi mande okaw bo ore lab okobedo signed gi pathologist, and man is the practice everywhere. Kidhi kuonde pinje ma oselowa matelo nwa mbele kimo Europe, UK, America, labs go duto te onge result manya ku kanyo kuyonge ng'ama iluongo ni pathologist. Koro kibiro ga ng'ato tuo ntiere osiptande adek ma ng'ato bo mention ni awacho ni anadwa dhi osiptande to kidhi osiptande go mabeyo madiera ibono ripodi nyaka bed signed gi a pathologist. Why? The reason is ni sama ituono ntiere tuoche moko mani dendi ma dwaro ginene twak mochope level no eka ng'ato nya interpret. Koko interpret tibodo ni tuoche go koko ng'i maber to eventually tuo bo maki tidhi godo. Koro iyudo ga ni seche moko ni ng'ato tuo to dhi e hospital moro ka to dhi e dispensary to pime marach kanyo baso mi nyisi ni en gi malaria, en gi typhoid. Seche moko dayo moro tuo fuolo malich to tere hospital to odhi omiye ginene yath kimo mag ginene amoxil go mag pneumonia bas ka kuro chieng' moro ng'ani obiro irwa ni ng'ani osetuo ahinya yawa to wakwa ginene wago e check x-ray wang'iro wacho ni okay x-ray ni ma ok chal gi pneumonia to wapenjo ni BP me patient ni maber adier kipimo tiyudo ni jalne nigi breast cancer mosechako dongo koro donje e lungs mare koro fuolo jomoko paro ni gin gi pneumonia. You see? So emo midwaro ni ineno ka sama ng'ato pod ngima chande to in gi tuoche go teri e lab dware ni mondo upimi thoroughly mondo jomoko suggest test moko machielo. Inyalo yudo ni ng'ato layo remo to king'iye to paro ni ng'at malala remo ni kosen gi infection. Later on kwa pimi kwa ng'iyo remo no ero maber cells in the proper way to yudo kata ni gi bladder cancer kata prostate cancer. Emomiyo ber ka ng'ato pod ngima tiyudo thuolo tiere gik miluongo ni wellness clinics, centers, you know, and there are doctors who are in ginene matemo ng'iyo gigo gwang'iyo ga results mag ji to kwa yudo ni in gi tuo to wa advise early enough. Koro wellness no ro kik ji dhiga ni check up and all these things en gimoro ma ji ohero timo Kenya ka but moko bende time to dhi labs moko ma results ni ok bed interpreted maber. Then later on you ni karayanga gi diabetes or angi kidney disease. Koro mineno ni wan kaka sani pathologist there afadhali ibi opimi lab wangi results ni mondo wane ka in gi tuo moro mapodi nya chandi kucha to wapime to wamake gi chon. Tindi ng'eni kaka kare ng'ato tipima letter of test inya make diagnosis ka ng'ano negi
cancer. Manyiso ni tudruok nitiere gini seche ma ng'ato pod ngima, seche ma tuo nitiere kuom ng'ato, seche ma koko dongo kata seche ma tuo osedonjo kuom ng'ato kod kapono ni ng'ato tho, to inyalo pim ariyogi. Koro kata seche michiwo puonj ka, tichiwo puonj ma koro ji ng'eyo ni en magi. In fact, ng'wan sani ber ni afadhali warom kodi kapod ngima. Kapod iwuothi tegni dhi osiptandego okel results ni wacheko wang'e ni ang'o matuo ng'ane mondo wa prevent waloyo warite kisenyelo rengo koro ine mesa kacha wabari to warangre gi gik mang'eny wan wado ni jodaga mangima mineno ginene pinje maloka ng'eny pathologist okete lab kaka wan be wadwaro lab ka mondo ka pathologist nitiere kuro to oset standards kaka gik moko bedo interpreted ma ng'at maneno ka test ok ber tinya luonge kendo mondo wapime malong'o. Kwatimo makanyo boka neno ka ng'eny ji dak aming'a kendo tuoche ma chando ji kimo prostate cancer, breast cancer, mago gik mago bedo ipimo chon to ng'ato ok tho. Pathologist mosemiyo tuoche ma kimo breast ginene cervical cancer ok neg ji mang'eny nikech ipimi itimo ni pap smear ing'iyo mago ka gin e lab to iginene bedo chon. Ing'e ni king'iyo ji ne thoga chon gi chronic diseases tuoche mosechamo ng'ata aming'a to king'iyo maber niyudo ni en either cancer or moro be ok otim ne ng'ani postmortem koro ji kia ni ang'o mando nego ng'ani but sani king'iyo backwards iyudo ni gin tuoche mag chronic gi emande ne nego ji tondo gine ji chopo ga ages mag 80s 90 koro ng'ato tho of old age but most of them niyudo ni gina infections or chronic diseases gi ema ginene ji mano ting'eni koro waweyo maneno mag accident nikech accident ing'eni no ok nega ji chon ahinya nyaka weche mag motorbike tinde be mang'eny but kwa ng'eny tuo mathuo dhano mipime lab mag gik mar preventable. En page laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV namba mar SMS en 23600. Inyalo tudori kodwa kokalo Facebook live kawuono wang'e weche mag postmortem. Daktari owacho kacha ni thothne ok en gima chako e mesa ka ng'ato osetho seche mitimo ne ng'ato bero to en gima chako chon. Daktari olero kacha ni kaber to nego beni giromo kodi kingima moingo ka koro oromo kodi e mesa to mana kitimo ni test kata penj ma ing'iyo godo kaka dendi chal to kopono ni ochopo ming'elo rengo to ber bede ka itimo ni bero mondo ming'i ni to ang'o mano timore ang'o momiyo ne iwito ngimani ang'o mano dhi marach kata ang'o mano ko winjo thieth mabendo pimonwa kacha ni konyoga e yore mopogore. Daktari seche ma utimo bero ka ng'ato oseng'elo rengo kapono ni ber onego beni time tok ndaladi ka ng'ato osewito ngimani so chal ka gima kapok dendo chako kethre nikech ing'eyo nitiere osiptande mang'eny mopogre kod kata kama ng'ato nyakale jomoko koka nyakale dispensary or health center gionge gi mochari kaminya preserved en ng'ato ka ng'ato kalo bosebedo confirmed ni okala adier dware ni pime dongo winjo ka cases moko ni ng'ato nendo ogwe dhot e mochari ba wach mar ringo e mochari gik moko kilogo magi ng'eni timre ka ng'ano kopim maber donge ok obedo confirmed kata jakong'o moro endo kwanye tiyo to police okele mochari kacha bas jakong'o rume wang'e ochiew bas koro chako bitaza goche mochari ka so you see ni dware ni mondo pimi be certify ni ng'ano osetho to sami pimo ni ng'iyo ka dundo ni gwecho but it takes time koro kosepimi ni otho adier eka berike tie mochari kanyo then you even do a postmortem even depending gi kama ng'ato ntiere if it is a good mortuary man gi good refrigerator you can even do it after 5 days to kain kama refrigerator okay but we normally recommend at least after 24 hours you team that postmortem nikech sano the body is still fresh changes pokotimre mang'eny but it is normally good at least kitime from 24 hours onwards especially kama ntiere a good mortuary setting. Then the other thing ng'at motho mokalo manende dwa pim dende ok ber kiketo ne formalin nikech kiketo formalin seche moko ntiere ng'ato paro ni omie poison or onege mopogre to kiseketo formalin koro affect ginene poisons ke dende makoro kata kidhi pimo ok nyal yudo results accurate. Weche gi nyaka wang'e jahera mar chenro mar penj laktar weche gi nyaka wayaw pachwa mondo wang'e gigo matimore to magi duto te wanyalo mana ng'eyo kokalo chenro mar penj laktar e Ramogi TV. Daktari wacho gimoro kanyo ni formalin ni ma en gima ok onego bedi timo kosekete ringre ng'ato. Formalin en formalin en chemical mikawo tichuo e dendi mondo koro kik dendi tob. En gima kuchuo e dendi to koro stop ng'eni sama ng'ato kalo chande dendi chako top
Deni chako topa sechego. Nitiere gik mang'eny kuot magiluongo ni postmortem changes. Sama ng'ato delre no ero mago gin postmortem nikech ng'inde bacteria ni ei kucha koro giloso gases to yudo dend ng'ato chako kuot. Kaka mi example ni nanya mi example kidhi e puodho tigolo nyanya mose pon maber mochiek kata mana lot to dhi tikawe ikete wi mesa bas kinchi biro godo kinyudo ka osechako omedo chiek dende chako pil kata kalot bende nino ka ochako kethore neno ka lwang'ni matindo tindo ka chako bede. But kikawe bikete refrigerator I compare the two ibono no ka the one mikete refrigerator cha budho koro dhano bende dende chala mana gi ginene chala lot gi nyanya kalot gi nyanya koro kiwe ikete marach then koro ing'eni formalin no kichuo gi godo to koro I stop the process no koro ko ginene okotowi yamine no ge gwen kucha jomoko tie mong'eyo gikaw to gikete formalin mano ging'eni postmortem bok dhi tim ng'ano botho natural death en ng'at mirita tiiko to onge weche kanyo to ka koro nende oyudi kitho magalagala itayod mpango wa kando gik moko kimogo mago tingen koro nyakwa tim ni postmortem Kapono nitiere kod penjo mora madiher mondo mi ng'e kotenore kod twak mawatiere godo wadeno ni autopsy kata postmortem. Daktari oleronwa kacha ni en gima ber ka itimo thoth ni samoro watamorega to lero kacha ni onego beni time seche 24 ka ng'ato osedhi e yweyo kata ka ng'ato osetho mondo mi oyud ka dende pok ochako kethore. Kae to wacho kacha ni onego beni time bende kapok ochuo ng'ato formalin ma bende opimonwa kacha ni nitiere kaka nyalo loko gik moko e dend dhano. Kik idhi mabor kik isudi akaw yweyo ka waduogo to wabro kaw oteni moko wabosomo oteni moko aka nitiere kod penjo daktari biro duoko mondo mi wang'e weche gi wapuonjre weche gi to mana kokale penjo laktar kik isudi. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Chunowa ni wane kaka wanyalo golo papke kund dhok mondo enowuoge odni chuth to kendo kiko chako duogi. Iwinja nyakono nyaka wuok ka. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Ooh. Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone. Lek kod chenro mar bedo gi dalani mi thuolo mar kawo hola kendo chulo mos. Erokamano imiya bedo jaloch. Koro onego watim nyasi mar bedo joloch.
machiegni kende chenro mar penj laktar wadhi nyime kendo wang'iyo kacha weche mag autopsy wanyalo luongo kata ni postmortem gimomiyo onego bed ni time seche monego bed ni time kod kaka itime daktari biro pimonwa nikech entiere kodwa e studio ka aneno ka ote osechako donjo ka mang'eny daktari to kata kamano ka ote pok odonjo thothne aneno ga kitimo berogi kata postmortem kata autopsy seche mag odiechieng' ang'o miyo thothne utimo gi odiechieng' watimo ga godiechieng' nikech wadwa family nyaka time mana godiechieng' yes wadwaro family members mondo travel during the day mondo gi identify the body manyaka giyang ni ma nyaka giwach ni ma en ka itimi gotieno joda kuonde mabor then ing'eyo working hours marwa en ga godiechieng' koro kenyal timo postmortem gotieno kitimo postmortem gotieno ing'eni babo penjere ni ang'o nomiyo itime mana gotieno ing'eni lo anya penjo na e court ni ang'o nomiyo itime gotieno to we know very well ni gotieno is not a working hour koro ber itime godiechieng' sama piny oyangre ma ji nyabiro bang' giwacho ni mande ne kwarwa or mande ne danwa kata yes unya identify relative mondo mano omiyo watime godiechieng' daktari yawinjoga nikech in koro in jalony nitiere studio ka weche gini wasewinjore ni nyaka wang'e gidonge nyaka wapuonjre kendo nyaka wayaw pacho nikech kata mondo wawacho ga ni kia kelo chandruok koro gigi nyaka wang'e watiere kod kidienje adi mag bero gi to gin mage koso en achiel no ma iyawo ng'ato ibaro ng'ato ing'ado ng'ato ing'iyo ni adundo ne chal nade ubo chal nade nyimbich chal nade chuny chal nade kod gik makamago so mokwongo postmortem ibotimo the basic procedure kaka yawo dend dhano are almost the same onge pogruok onge kod kidienje mopogore opogore onge pogruok nitiere methods mago ting'e ni detail ma ok gine nanyawande wacho ni ibare but gine procedures mitimo korema mopogre so mokwongo postmortem itimo nitiere the standard manyaka itim nyaka igol gik mane dendego bipim tete systems iye kor gi wich kila kitu iwacho ni nyaka igol gik mane dende tiende ni nikech del koro nyaka igolo gik mane del tiende ni igolo dende ni duto igolo bo chuny girite bikete mesa ikipim kaka itimega bas samisegolo gigono eko kok igolo gite maber to kibing'eyo ni tuo ende ni kanye koro nyaka igol mago te bas koro ing'e nitiere reasons mitimo ga godo postmortem one en ng'at mande ngima to tho suddenly sudden death tiende ni en ng'at mande ngima kata winjo ni ng'ato ni ande ngima maber to dhi to gore mana piny gore piny e puodho kuro yudo kotho or ng'ato ande ngima to yudo ko oninda kamano kochung' to okuyando tuo mano sudden death ng'at mande ngima maonge gi tuo atua moro mabende ni ania kare kata nyathi motegno yamende tugo any person murder is within 24 hours mandi ji ok ong'e ni tuo mano nyaka timne postmortem ng'ata mandi tuo to kata otere osiptal ka nigi tuo matin to otho immediately ma ji ong'e ni akang'o monege mano nyaka timnegi postmortem like you can see the case ma corona mande wan go mang'eny gi maching'e ni nende ni chitha kamano to ji kia ni ang'o nomigire ne ma jomoko notimo postmortem at least mondo ng'e anena ni ang'o no ma ne koro any sudden death mano is one second kama nitiere dispute maybe kama yuaruok nitiere inyalo ni jaduong' endo kendo mon ariyo kata mon adek to tho e od dhako matin koro yawuot dhako maduong' kata mar ariyo kata dhako mokwongo chako wacho ni oramo ni nego chuora to ng'e ni ka in ng'at ma ilaro ga en ng'at man gi mwandu iwacho ni jodhier ok larega koro mago ng'eny gi mwaneno ga koro gichako wacho ni ni ng'ani rito ande nigi lope mang'eny ute to chale ni nyako matin ni emonegi koro dwala gi gike so ng'e ni disputes are different nitiere disputes mang'eny mopogre kolo rure gi dispute mane inyalo ni ng'ato kendo mon mang'eny oriando ng'e gi ni en gi chiege achiel to tho e ot moro machielo ma ji ok ong'eyo or otho e hotel or otho ko travel you see or obiro to yude konindo kata yando dak kende all those ones nyaka tim koro sudden death moro ma ok en natural koro in summary postmortem nyaka tim kama death otimre ma ng'ato suspect ni it is not natural ok otho e yo makare exactly. Daktari ni pimonwa kane pok wachopo e kidienye no ni ikuongo ibaro dend ng'ato kosebar dend ng'ato tigolo gi iye duto te ileronwa kacha ni ibiro gol chuny ikete mesa
igolo nyimbich ikete mesa, igolo obo ikete mesa, igolo gi ich duto te ikete mesa. Bero ni ibare gi kon mane, ibare gi bath ich, ibare gi chuny ich, ibare gi piny ich, igole gi kanye to ni mulo na winjo kimulo kata koda ka wich. Wich to itimo ne bero nango, itimo nango. Koro ng'eni magi gik ma kaka da mi example ni ng'ato tuo winjo ni nigi kansa mar ich. Koro idhi gol kansa na iye. Gin procedures ma ng'eny mopogre. But the basic en gantiere kaka ibaro ji iluongo ni wa incision. Koso tim ni mano allow waga to remove everything. Man is just the basic. But adwaro ni mondo abed very very careful nikech gik ma wawacho sani gin gik ma ji puonjore for 4 to 6 years eka mondo ng'e. Moka ngato winje maber, mondo winje maber. But yudo ni okukucha nitiere jok ma ok odhi e tiegni malong'o. Koro gin bende gibero ga bera to gitim things the right procedure. Koro adwaga nyisi for example ka ngato nendo nyumre pi. Iwinjo? Ngato yudo ni onyumre pi, nitiere bero metimone opogre. Okay. Ngato yudo ni nendo e omakotol, nitiere bero mitimone. Nikech seche moko ngato inya negi kamoro, kose nege ikaw ibole kamoro tikaw ni nende ogineni odere. Yes. Koro bero go opogre, nitiere ginene special types manyaka watim. Manyisi ni okanyal lero giduto te. But in basic en ga ni nyaka wayaw dend ngato, wangi kore, ieno ero, panyaka ngi gik mane e dende, oyude ni kanye mande nitiere tuo or kanye mokethre. SMS en 3-6-000, namba mar simu ibonene TV mari, inyalo yudo wa Facebook live Ramogi TV, kendo inyalo penjo ni kanyo, daktari biro duoko penjo duto te. Daktari aneno ka penjo sechako donjo mang'eny mokalo kotenore kod twak wa makawuono. SMS kata ote mokwongo majudo wuok kuom Calvins Makangira mar Kitari. Owacho kacha ni penja daktari na winjo ko wacho wach formalin. No penjo kacha ni formalin bende podi inyalo tigo kuom gima pod ngima. Ok wacho ni ng'at ma pod ngima kuom gima pod ngima. Kuom ranyisi nitiere weche mathoro ga liekore, ni nitiere chak moko ma inyiedho tiyo de formalin mondo mi kik okethre. Nitiere kata gik moko ma mero ji kaka kong'o mimede formalin mondo mi omed teko ne malo. Kapo nono ni omed formalin kuom gik ma ng'ato chamo, ng'at ma pod ngima, ang'o manyalo timore dende? Nikech dipimo ni en yath mathoth ne chuo godo ringre ji mosenindo. An gima ng'eny jok mosetemo madho formalin osetho te. Ma jok ma wacho ka ni nyaka katnegi formalin e chak to pod ngigima. Mano no ken formalin. Formalin ko en sum ma koketne ng'ate dendi, nikech en gima dhi to stop ginene nego cells mogi. Gimora mora chung e dendi. Ochung. Koro cell kaka yanda en chande eka kodong. Formalin en sum ma kitem kete e chiemo kata gige mora mora. Ichal ng'ama tugo gi sum. Kech ikete to obonego ng'ato. Daktari wach formalin aneno kochako biro kendo. Okonyisa nyinge to nyisa kanye to formalin nikech seche ma ng'ato ngima to remo ringe dende kuonde mopogore. Seche ma ng'ato oseng'ielo rengo, formalin ringo kuom ng'ama othono nade to remo to osechung'. Okay. That is a good question. Koro sama iketo ga formalin e dend ng'ato, en ok kete ga ni oringe dendi. Nitiere mashinde mopogre mikawo ga to ipump kodo formalin e del. Koro mano gima nyako ng'e. Mortuaries man gi standards mabeyo ma preserved marito ji maber ginga gi machine. Koro machine nitiere kaka ikete leche to bedo pump to koro ringe mos to preserve the body no odonje te. Then nitiere moro ma giginene gichwo e dend chande. Kinsam gichwo tiyo gi force. Koro donjo to preserve the body. Nitiere kaka ichwo, nitiere kaka odonjo kuonde mopogore. Daktari wadwani mondo mi wang'iye gigo mathoth ni utiyoga godo kuom bero, nikech pimonwa kacha nitiere kaka ibaro ng'ato kae to seche mobar ng'ato tigolo fuoni mag dende tiketo e mesa mondo mi kor kang'ini to chandruok kata tho nowuok kod man. Utiyoga gang'o kuom bero? Watiyoga gi kaka ng'ato dhi osiptal, for example kaka yang'o ga ng'ama mama mondo gol nyathi e iye. Gik machal kimoge mwatiyo godo to gin ya special kit. Amiye mana example, en ya special kit ma okwashia gi ng'ato eno bed ga betemo ginene kama emochari kan. Yes. Ero kama na nyama thoth ne ok ni eni ibaro ng'ato gi le kaka thoth ne ji wacho. Ok bar ga ji gi le. Kende na very gentle procedure. Nikech kibaro ng'ato gi le
to ibo ketho gigo kibinge neno ni kanyo mande nigi tuo. En procedure moro machal kata ka ng'ato nigi tuo te dhi yango. Idwa ng'iyo ni ang'o manie chunye. Iyange yanga mos tigolo gigo ting'iyo. Daktari ayudo te machielo ka ni ka ng'ato dwa somo tijno to nego bed gi grade mane achich ni manyaka be ni en japuonjre mowinjo twak kendo neni to samoro gombo ni mondo mien bedo bi tijni ka osetieko penjo ka ng'ato dwa somo to nego bed gi grade mane onego be ni asoma ang'o. Koro ntiere ginene postmortem examination mitimo nyaka ibed daktari. Ikuongo ibed laktar mokwongo? Yes, ikuongo bed daktari koro nyaka ing'i specialty midwa timo. Kaka ntiere jok madil gi tuoche mag mon, mag nyithindo, obede na subspecialty mabendi timatima for 3 to 5 years sani eka mondo ibedi. Then koro ntiere jok ma ene na somo modhi wang' achiel. Ene na somo, yes. Ma isomo dend dhano temi isomo tuoche teme isomo weche mag lab. Kik ji kaw ni en ga gimoro mayot. En gima nyaka ikete chunyi nikech bok iketo chunyi to bok itiek like any other courses okitieki. Koro then again ntiere jok motiyo godo iluongo ni morticians. Jok mabaro ga ji e mochari kande. Ken ng'e ji osega ng'e gimiyo gany moko kuonde moko. To wan wang'e ni gin ga mortician or technicians. Tinde the level mar training bendo chopo mopogre mantiere jok matimo laboratory technology at degree level ema bede employed mondo gikonyo ji ng'ado bodies in the mortuary. Nikech ng'e ni ng'ato ing'ado chande en ng'at mande nigi tuo. To sami golo gik mane e dende man gi tuo gi nyaka preserve gi maber mondo ipim gi under the microscope. Preserve gi nango daktari? Don't preserve gi formalin. Formalin ni igolo gi tikao pieces matindo yes tiketo gi ginene formalin then idhi keto gi e lab. So it is just science. Kama yude den ng'ato tigolo gi mos then ng'e ni dende dhano is very special. En gima ok nyal go gi le kaka jomoko wacho marach no. Ing'olo mos kendo ikaw organs go eko kendo ipimo. Nikech gimiyudo ni onego ng'ane in years mabubiro mbele en tuo manyaka ng'e ni nyaka ng'e kaka ithiedho. En tuo minyalo thiedhi, en tuo minyalo geng'. Omiyo nyaka bar, nyaka gol, nyaka som ni ang'ano timore ka. Yes, koro timo postmortem kaka jok ma isi ni ande tuo go en gima nyaka ikwa relatives rusa and it is also part of research and this samigolo organs go eko mande nigi tuo go nyaka ntiere kaka idhi tiketo gi e bottle iluongo ni pots. Ma jok mobire medical school mipuonjo nyaka giti gi mago eka ginyaga wacho ni cancer mar breast chal ga nade, cancer mar stomach chal ga nade. Gin gik ma nyaka ng'ade ba ket iluongo ni pots. Kendo nyaka sami timo postmortem no ikaw consent gi permission kuom relative kuom family. Ok nana gik minyaka wacho ni ni gini ayudo nigi tuo ka ni kori kawe ni dwa gi nyaka nyis gi be explain negi ekiketo gi airport. Kidhi Kenyatta, Moi University, any place man gi medical school mage gik ma ji puonjre tiyo godo kuom puonjruok. Daktari waka uyoyo matin. Yes. Ka waduogo to wadhi nyime kod chenro ni en chenro ma nyaka wabed godo nyaka wang'e nyaka wapuonjre matut. Daktari ibro pimonwa ni seche ma osegol fuoni gi duto te kata ringre dhano ogol chuny ogol fu obo kod makamago seche midwoke kaka onego bed no bedo ga chako sikawe ka watiso iye kanyo tichaki twang'i koso bedo nang'o to mago wabo winjo kwase yudo kwase ka uyoyo matin waka uyoyo kato kwa duogo to wadhi nyime kod penj laktar kik dhi mabor kik isud kata matin. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app.
Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Yud kama ilongo ni dala ka nyolo Havana Estate Group Phase 4 enengo bolo war maseling 6,600 kende ni mato ndikote machoko ni lo kaeto ior namba mar 20321 kata yotol namba mar 0725 000 222. And Rosemary Ogonya ni mondi yudu wenda marlamu kaka skiza code ni dimana *812 *784# *aboro achiel ariyo *abirio aboro ang'wen #. To parie niya, Ramogi TV ene ot mar jower duto te. Maloso chiemo ni bobedo mamit. To mana kamano biro golo nyako makiterach cha yoncha. Last night we signed an agreement with Kenya Kwanza to become members of Kenya Kwanza as a party. And unlike in Azimio, I have the copy of the document that I signed. Duond bura mar maendeleo chap oringo Azimio la umoja kendo donjo e Kenya Kwanza katenda Azimio to onyiero kang makamano. For me, I bring in the energy. I am a young person, also the gender. Jolar lemo mar bedo jalup Raila Odinga ne ochopo karombgi mondo dadhogi gi aput ma meeting mar yiero achiel kuomgi. Midhiero mar Pioula okelo ng'ikruok mar somo e moko kuom sikunde ma Kisumu East. Machiegni kendo ne wawinjore kata ni wapuonjore wayawo pachwa wang'eyo gik matimore. Daktari wacho ni ber ka family yie ni mondo mi otim bero kata postmortem. Oleronwa kata ni thothne itime seche 24 ka ng'ato osedhie yweyo. Gimomiyo itime kamano ka ng'ato pod dende pod kokethore. Kaito olero kata bende ni to seche ma itimo ma ing'iyo ni to tuoni mano negeni no gik kanye to kapono ne onego bende timone research onego bende timo nang'o mondo mindalo manyime kik tuo mano nego jal mitimo ne bero ni chakne gi jomoko inyalo yud kaka inyalo geng'e. Tiende ni en yo ma oganda konyore godo mondo wayud yedhe kachiel kod thieth ne ndalo mabiro. Daktari na yudo penjo machelo kapok adhi e penjo kane pok wakawo yweyo ni nyiso wakata ni tok koseber igolo gigi mos tikete mesa igolo achiel kachiel tikete mesa kaito bang'e no na penjo ni tidwoko gi nang'o ibo dwoko gi bende kaka ni golo gi cha koso koro. Yeah, so gimatemre ga sani timo postmortem no ero in gi ng'ama iluongo ni mortuary technician or assistant en mokonyi. Koro en kisepimo organs go mabeyo bing'iyo modongo eko koro iwene to return gi decently into the body at least oketo gi maber mondo at least kata ka ng'ato biro repeat postmortem to pod yudo ka organs go bende ntiere e nyange. Yes. Ero kamana nyama okin miduoko gigi. Nyaka wan konyre. Nyaka dhano konyre. En tich matek. Ayudo ni karunge tich mayot. Onge tich mayot daktari. Yeah. Mato okotenore kod twagni tadwa ni mondo mi apenja osechanda nyaka ni wachak chenro ni. Daktari seche me ise ya tich midoko to godhiambo. Iwinjo dendi nade, iwinjo chunyi nade, iwinjo pachi nade. Ing'eni Nikech deal gi ringre ji pile ka pile ibaro ting'iyo ni magi ma igolo fuon igolo chuny tisomo ni machuny ma enobo iwinjo nade kidoko to godhiambo. Ng'ata ma in daktari mosedonje training
sami bedo trend sana chane ichako timo gigi ka in e third year, fourth year, ma in gi that exposure. Koro kikwer ni mane line midwa kao, it is just normal, but ntiere people react differently. Ng'at mapoko donjo ga puro nya chande matin, mapoko donjo ga mochari or mapoko bete e med school, but ng'ata mosekalo through medical school bo puonj gigi e third year, fourth year, ba at least ineno kakitim. Koro ken gimoro ma buoga ahinya. Koro tiere life mar satich, life mar saot. Ing'e ni jitimo tije mopogore, ya. Tiere jok ming'e ni go thum, gin be ka gidoke thum, gidoke odonge koro tije. Iwacho ni tich kaka jathum, osiago thum e band, kodoke ode. Wantiere koro exactly. Wantiere kod Sim Collins kantiere Nairobi. Hello Collins, penj daktari. Collins olal na daktari. Joshua ka entiere Rongo, owacho kacha ni penj na ntiere penjo mana yudo ka ochikore na daktari. To wacho kacha ni nitiere thoe moko ma ing'e ni ng'ani to gini mano timo. Ochikore na temo ng'eye kaka mach, ing'e maber ni mach mano wang'o ng'ato motho, kata ng'ato ne onime pi ma otho. Ma wang'e maber ni ma ato ogado pi emonegi. To ang'o momiyo magi bende pod itimo negi ga postmortem kata biro? Koro mano luwore gi kama untiere and kod ng'at man gi interest, ng'at ma gino mako. Ka family ok dwa postmortem nikech mokwongo death ma ok en natural, kimo ma ng'ato nyumore pi kata mach ema wang'o ok en natural death. Koro nyaka tim investigation. Ka koro yudi ni ng'ato ma endo opango gino, dong ing'e ni ng'ato nyaka bed answerable. Or ng'ato nendo nyume pi, ng'ato nyaka bed answerable. To ka en accident, ma ji ong'ang'ani ma accident, mano to intie gima ifilo iluongo ni affidavit. Uluongo lawyer to wacho ni wan as family waneno ka onge ginene wach moro ka matek e wakwayo ni wach mar postmortem no oweya. So it doesn't mean it has to be done. Ka family ok dwar, ka family owacho ni ok dwar, bagi ginene to were godo ok ochuno. Itimo ga mana a case mantiere interest mi suspect ni ng'ato timo gimoro manya kelo tho mar ng'ano e yo ma ok owinjre, then in that case nyaka time. Daktari, Onyango wuok Siaya, to Onyango deher mondo mi openji penjo. Onyango, penji laktar machiegni? Onyango machiegni penji laktar? Onyango kani Siaya? Apenjo niya. Dhi nyime. Ka ng'ato to idala, to ng'ani en ng'ama ni gweng', jo ka daktari wacho ni tiyo gi formalin. Formalin onyalo tiyo go muda marom nadi, ng'ani nyalo tiyo kod adhi kapok oyi otiyo gi formalin. Erokamano ahinya Onyango. So formalin gima wa advice, formalin ma ng'ato tiyo godo e gweng'o akia concentration mare, but ng'ata ma otho kaka tinde okalo, kaka tinde ji ntiere mochari surround. Utera mochari nke sami weyo ng'ani e odni wakia ni ang'o mando nego ng'ani, seche moko tuoche nyachako spread. Koro tiyo gi formalin no en gimoro minyama na timo godo as a short measure, but ntiere jok mong'eyo kaka iketo formalin tinde mang'eny e gweng' kucha manya timo tijno ero. Yes, but ok en giminya keto ni koro ni ng'ani waseketo ne formalin weche go koro watie ko ena kare. Ma ka ber onge tinde bet ng'ato dala. Beri ka mochari uket plan, then kuchieng' ma ikeno ero utim chenro inene ubedo viewed wachne urumo. Daktari, seche mitimo bero kata seche mitimo postmortem ni mabende ni sipimo nwani timo seche 24 to ka ng'ato setho. Within yes. Seche 24 ka ng'ato setho ipimo nwani bende itime godiechieng'. Jomage ma onego bed ni bet kanyo koso ka osewene daktari to koro daktari ema neno koso nyaka jomoko chung' ma bedo joneno. So procedure en gani mokwongo ikelo family members mondo owachi ni oyangi ni mae ng'anene wang'eye. Then kagisa yango ni mae ng'anene wang'eye, mondo itim gigo bing'e. Pare ni bede medical school kucha years 5-6, then idhi tieng'ri kendo again eka mondo ing'e kaka itime years 4-5 mokiwie. Kata ka ng'waketi ni bede postmortem mondo ing'e gima timre, ok ibi understand. Then mar ariyo, samitimo postmortem no,
ng'ato nigi tuo moro inya yudo infection. Wan ka nyaka donji mochari kao karwako gowns gi glove gik miluongo ni personal protective equipment. Bende nitiere mocharis moko maricho moko nyal time postmortem. Moko maricho maonge gi personal onge gik minya timo godo protection sama idhi timo postmortem go. You see, kata mana postmortem nyaka time mochari man gi standard. Iwinjo? Man gi safety. Yes, okutime kamora amora. Nyaka ibed gi personal protective gear. Neno kaka ndalo ginene Ebola kod this other COVID jirwako protective gear. Mano is what is required sama itimo postmortem. Makata kiwuok e yie kuro tibendi ensure nango iler gimoro komaki miwuogo de yie kuro marach. So kaluwore gi penjo manendo penjo chande ka ina family member mokwongo okwa yie ni mondi bete yie kuro. Nikech iboneno kaka ing'ano gane trauma, iboneno kaka yando gini kori bobedo ginungo ni post-traumatic stress disorder. Mane momi okwa encourage ka relatives. To moko bende tiere ba wigi tek. Makati kwere obedo nadi, okwere mana ni odwa bete yie kuro. Koro seche moko sami kar mondi dichi timo postmortem to ng'ani offend. Ogore piny kidwa ni mondo iresuscitate kendo. Samoro chako go. You see. Wantiere kod Simba Amos daktari. Amos kantiere Siaya. Hello Amos, penjo laktar. Apenjo laktar. Hello, amena Amos donge Siaya. Machiegni penjo laktar. Apenjo laktari ni owacho ni postmortem ber mondo tim kapok ng'ato dende okethore. So mostly waneno kata jok moto road accident kata jok moko moto e pi sana kuro jok moto accident road accident ikaw tere mochari buta for 21 days even 1 month postmortem mitimo ga nogolo ga the two answer ning'ani gima kama manonege pasiti matima mar mondo wang jopiny. To penjo na mar ariyo apenjo daktari ni wach mar formal leave ni mondo ler no nikech formal leave ni gwen koni wang'eyo ni formal leave jomoko losogo nyaka chang'a, jomoko kete tiyo kode as a chemical mondo ng'iswa ni chemical nyalo timo ang'o ne ngima mar dhano maber kabisa kuom ng'ama ngima mopogre kod ng'ama osetho. Mane penjo na Amos donge so account. Erokamano ahinya Amos, penjo ni odonjo kendo en penjo makare, en penjo maber mokalo. Wachak gi mogik cha nikech mogik cha is very en gine no matter na ahinya. Ng'at mosemadho formalin vapod ngima, mano no ken formalin. Formalin kimadhi tho en sum. Kendo mane gima nyaka jinge. To kare en ga wach mane mawachorega mang'eny ntiere kong'o moko ma thothne imede formalin. Ng'an jok mosemadho formalin maseneno ng'eny gi tho. Kendo iwacho ga ni ni ande nokete kama wasetimo gigi kimadho ginene man gi formalin idhi mano sum kendo ng'ato kik tem bilo kendo kik tem keto ne ji kik tem ibotho mano sum chal ng'ama madho sum. Then mar ariyo jok mowacho ni notimo accidents moko then okan samoro ng'ato nolal ndalo mang'eny. Koro gima ng'ane nyaka understand luwre gi how the body nobedo preserved. Ka the body nobedo preserved maber okan maber mochari man gi refrigerator matiyo maber pod ibodo ka dende no pod ber oko ginene oko kethre. Kuonde moko bende nitiere ma piny bende ng'iche kaka ineno ng'at mando drown seche moko donje pi moko seche moko pi kuonde miyudo ni ng'ato mokeno ero pi ng'icha kanyo ero kanyo dende bok kethre marach ahinya. Pod kata kitimo postmortem tinya yudo kaka no ginene inya yudo at least some clue but ok inyal yudo te. Then jok moyudo ka accidents nitiere patterns mag injuries, patterns mag rem ginene remo mag ng'ato yudo manyanyisi ni maendi luwre gi accident. Koro kata kindiko report ting'eyo ni matindi ne en accident. Erokamano to manyiso ni seche ma samoro ng'ato kuom ranyisi ne wantiere kod kuonde kunyo midila kata kuonde kunyo gold ma samoro ng'ato ne onyumore lo sienyore okalo kata ndalo kata par kapok oyude kata ndalo 11 samoro ng'ato onyumore pi kokalo kuom yie kaka yiedhi samoro lokore gi ji ng'ato tieko kata dwe iwacho ni samoro pi pod ng'ich nyalo rito dende tiwacho ga bende ni seche ma ng'ato sebudhe pi ahinya tiere kaka ringre chako wuore then kuro bende ntiere rech bende chame rech bende chakayo sodu koro iluongo ga ni postmortem iluongo nango akedho luo mabeto manyawacho komano bet luongo ni artifacts. Koro en gimoro mobede dendi but ok en a result of gima no cause death mari. Koro mago ng'eny kaka jok especially jok monyume elo monyumre pi kata ng'at maende odonje bungu bakata otho i bungu kuro to wild animals oyude bokayo dende. Koro ibo paro ni
en gi some injuries moko baby ne sudhe gi mokae or what. Okochuno. Daktari, wach mogik madiwe wagodo odiechieng' ma kawuono. Kotenore kod twak mwabedo godo mar postmortem, en wach mane ma kata ka wawuok kata kotiko chenro ni tibro wewa ni en magi wach mogik madiher mondo mi wang'e. An gima dawach ni postmortem, especially ng'at mandi tuo ma ji ok ong'eyo ni ang'o ma tuo jalni, is important mondo tim, nikech en a finding, en like a research mitimo mibo ng'eyo nang'o tuoche kimo gintiere ma inya preserve godo knowledge kendo ipuonjo godo jok machielo kendo ipuonjo godo ji e medical school. Mano en gima ber. Then the lastly, tij pathologist ok en tij bero kende. Tij pathologist en bet e lab kendo ng'iyo ni tuoche mag machuoji kendo jok mangima bende wadech go sana. Jok mepisa medhi e hospital tigolo sample ni chande mondo ang'o certify ni ingima kosituo, wan manyaka wang'e that lab result. Koro timo postmortem no but is also part of our work. Erokamano daktari, kaponi ng'ato dwa tudore kodi onyalo yudi kanye? Wan inyalo wayuda Kenyatta kanyo mwatiye. Kenyatta. Erokamano ahinya, amor kendo adwoko ni erokamano. Yes. Karibu. Teden penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Kia kelo chandruok, daktari wacho kata ni kaber to nyaki ng'i, kaber to nyaki som, kaber to kiki tamri ni kik tim bero, kik tema ni postmortem, nikech ibro bedo kod kwe, ibro bedo kod closure king'eyo ni magi ma ema notimore, kato bende bro konyo ngima joma moko. Chenro ne penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV, mata yen Ruth Otieno, oriti masani wabotudore kendo odiechieng' machielo. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Ooh. Awesome's what I'm doing.